OIMORE weche manyien mago mag sadek otieno Ramogi TV kantiere gi geno ni odhiambo mari obedo makare kabisa odiochiengni mabende manyo ringre kanyakla kod jogo mabende ntiere bungu mashaka hola pod dhi nyime kendo donje odiochienge mar 9 kanyakla bende chenro mag siasa mago mapacho ka kanyakla kod dongruok wamainyo gwenge machemelil kuma bende jodak ywak ewi apeni maricho mantiere kono kamano bende wantiere gi sigana makende ma obenyo godo mano boma ma ukwala ma wachore ni nyaka sani dongruok mare koro osethirno mago kind mamoko wabiro yudo chenro ni mabende oting'o twak marwa mano mangeso kangeso mara mine wacho weche mabende wamiyo pek gin magi. Ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Jatend piny William Ruto golo siem mager ne Azimio One Kenya Alliance kokwedo ng'anyo ma Azimio oluongo tich ariyo juma manyien. Jatend migao mar arita oyango kambi mar apisas 400 man gi lony mamalo mabiro kedo kod njore alwora ma North Rift kata bang' apedha masani rumo. Gimoduoke piny en golo district ka e bwo Francis Chergon kitero Siaya. Koro jionde oneno kara sirkal ok bidwaro. Sigana makende wamenyo gimomiyo dongruok ma okwala yulo kato bedo nine en chiro maduong' higni machien. Wachegni kendi luonga ni Jailieta jalo kamarwa ena Winnie Adoyo kabende inyalo cholonwa ote magi mano kabende iluo wechegi kokale namba mar ote machuok ma en 23 auchiel nononono magi bende iyudo kokalo mbui marwa mano Ramogi TV YouTube kanyakla kod Facebook page marwa. Wachako gigwenge mag Shaka Hola kuma apedha mar kor lwasi ochakore ayanga kawuono puodho mashaka Hola karingre ng'ata chiel okunye puodho no kawuono kendo jomoko 4 orese. Spika mar od bura ma Kilifi Amason Kingi owacho ni piny owacho osechugo aput mar senators 11 mabiro konyo nono kanisni magalagala mendi kinde mag okinde jadolo Ezekiel to owuok mano mar siro jadolo no. Chenro mar reso oganda puodho mashaka Hola no dhi nyime kawuono tok chunge nyoro kaluore kod koth manyo chue Kilifi. Ringre moro achiel oyud kawuono kendo ji resi puodho no. Kaluore kod komishona ma Kilifi Roda Onyancha, apedha mar kor lwasi bende no chakore kawuono mar menyo kuonde ma pod ringre moko nyalo bedo ni oikie. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues. 2 male and 2 female adults, and unfortunately 1 body of a male adult. So that is where we are as at this time. Spika ma Seneta Amason Kingi mane ochopo bungu no lero ni piny owacho osechungo put mar seneta 11 mabende obiro tele mabiro nono dine magalagala pacho kae. As we speak, there is a committee of 11 senators that was formed through the resolution of the House that is going to probe the happenings of Shaka Hola and the activities of the so-called quote-unquote Pastor Mackenzie. And I believe the committee will even go beyond the Mackenzie saga and look around the whole spectrum of the mushrooming faith-based self-proclaiming pastors and faith leading people. Magitimore kinde ma okinde mag jadolo Ezekiel Odero wuok oko mar siro jadolo no kagiwacho ni onge tudruok kind liete moyudi Shaka Hola kod kanisa mar Ezekiel. Yes, true. There are graves outside the compound. The graves are for the Mijikenda people who sold Pastor Ezekiel the land.
they have tried to associate the pastor with somebody else who they have no relationship apart from one small transaction that did not go through. Kochopo kawuono kwan ringre mosekunyo chopo ji 110. Kabende wadhi nyime en ni piny owacho dhi keto kambi monywando jolweny kod kidienje mag obila e kar dak ma Kolou mantiere North Rift, mano mar medo kedo gayo weche mag njore e gwengego. Jatend migawo mar arite Kithure Kindiki owacho ni kambino mabiro bedo gi jolweny 400 biro bedo kanyo kata toka pedha mabende dhi nyime gi sani orumo. Kamano bende osingo gero skunde 5 mar jiwo weche somo e kind jopuonjre mawuok e gwenge ma Pokot, Kanyakla kod Elgeyo Marakwet. Mahali ambao wakora walikuwa wanatorokea tumefunga huko. Tumefunga na hawataweza rudi huko tena. Yes, kwa sababu huko tuko na hatutoki. Sisi ndio tuko pale. Kenya Defence Forces, the National Police Service are working together seamlessly and supporting one another to make sure that this operation succeeds. Wakati huu kama president ni mtoto wa nyumbani, tusipopata amani na kupitia wewe profesa ambaye unaelewa, I don't think tutawahi pata mtu anakuja chini ya miti kuliko huyu. So waziri, we want to tell you we are going to support you 100%. Jatend piny William Ruto ochungkar tiende ni okobiye ne riwruok mar Azimio bago ng'anyo bore Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto onyiso Azimio ni en ogai mar jolweny kendo biro chung' motegno marito ngima jo Kenya kachiel gi mwandu mage. Kaka yo mar paro ne riwruok mar Azimio la Umoja ni en kod mbi, jatend piny Dr. William Ruto otwaro kendo golo sie mager kapino ne Azimio ewi ng'anyo magichano bago e bore Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend piny oparo ne jodito kod johera mag Azimio ni en emomako ligangla mar telo kaka jatend jolweny kendo onge ng'anyo madhi timore e bore Nairobi. Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. Ati wanataka kurudi maandamano. Ati waende wavunje mali ya wananchi. Ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Ruto wacho ni ng'anyo makamago osebedo mag muocho tulo, ketho mwandu kaachiel gi ohala mag jopiny, gino madhi ataro kod muma mane ochamo marito ngima jopiny kod mwandugi. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambao inafaa. Rais mstaafu anasukuma kiholela holela. President Uhuru, give dignity to the office of the retired president. The same way Mzee Moi did, the same way Mzee Kibaki did, the same way William Ruto will do when he retires. That is a hallowed office. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Twake kind Azimio kod Kenya Kwanza nyocha omodho pie chak jumani ewi gwelo mar Adan Keynan kod David Posing kaka jokanyo mag komiti mar twak. Kenya Kwanza kata kamano ne osechako mbeko chung' margi ewi wach makamano bang' lando ni giikore mar keto tenge Adan Keynan. E kindeno, jatend piny owito oko paro mar keto kembe mag rego niang' mapacho kae e lwet ji giwegi, lendo madhi kelo mor e chuny jopur mane kwedo motegno paro makamano. Watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya. Piny owacho bende dhi wito oko gope mag kembego maromo bilion 60 motelo ne duoko gi e lwet jopiny. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Soni, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine, yote miwani tutarudisha kwa wenyewe, kwa wananchi. Alafu sasa tutakubaliana na nyinyi vile hizo kampuni zitaendeshwa. Kembe mag rego niang' kaka Mumias, Chemelil kod Nzoia nyalo gamo muya manyien poni piny owacho
ochopo singo makamano. Jatend piny ne loso e kinde limbe mare mag dongruok e kaunti mag Uasin Gishu kod Kakamega, kama ne oyawo chenro mag kongo apeyni mopogore opogore. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omiyo jotend loch nanga ndalo 14 mar luwo kendo mako jogo maloso kendo uso kuong kod yedhe mamero ji pacho ka. Kan wuoyo seche mabende oyuore nyasi mar rwako dala jagoro mongirore migawo mar alwora kod pithien e Fantas Kimotho mano timore kar chung od bura ma Kajiado North. Jatelo nogolo chik ne county commissioners kaachiel kod ruodhi mondo osok jogo manyuo kong kendo uso yedhe. Gachagua bende oseyo kweth mar Azimio kuom ng'anyo magichano bago pacho kendi tich ariyo kogolo siem ni piny owacho ok bi yie riwruogno ketho mwandu jopiny. Drugs and chiefs will not exist in the same location. One has to give way. Either we have drugs or we have the chief. Tumekubaliana? Hawa watu yote wanauza madawa, chifu anajua. Hawa watu yote wanauza madawa, OCS anajua. Hawa watu yote wanauza pombe haramu, chief na OCS wanajua. So, Bwana County Commissioner, you convene your security committee on Monday. And you map out an operation order for this county of Kajiado. And you call your chiefs and assistant chiefs and tell them. They give you and your committee the list of all the people who are selling drugs in this county. They give you the list of all the people wanauza ile pombe inaharibu watoto wetu. Once machiefs wamekupatia wakae kando. Olalo e kind Governor Masiaya James Orengo kod jalupne William Oduol medo mana yarore bang Oduol singo mar dhi nyime kod soko wang sirkal ma kaunti Masiaya e wi tiyo marach gi omenda jopiny. Oduol bende chano dhi donjo ne jorit mag Orengo ka owacho ni girocho ratiche e kinde mane gitame donjo romo mar jotend migepe chieng' tich ang'wen jumani. Chris Owino lero no mathoth. Amen mar siasa kind Governor Masiaya James Agri Bob Orengo kod jalupne William Oduol medo tedore bang William Oduol singo marakore aching kod tend Orengo. Pok wawuoyo bende kod Governor dwa chiel nyaka na chak nyiso jopiny kaka pesge kwalo. An ng'en sani koro an adwi megeji. Ung'enu Cheska na nomaya. Ung'enu security mara nomaya. Sani benda wacho nuni kata mana mtu kama ringo kodocha mafuta ani maketu. Lakini ing'eyo ni onge ber mabiro ka ok lito betie. Omiyo an ayie ni mondo achul mafuta kata mana higni 5 mabiro gi to mondo anyis japiny haki mare. William Oduol mosebedo ka ok modhre pi kod jatende kuom thuolo mar dweche buora wacho ni oikore mar siemo wenge jodito e sirikal mar kaunti no mar neno ni gichopo singo mane gimiyo jodak Masiaya e kinde campaigns. An kano chako campaign gorengo no wacho ne wadwa ni nyalore. To kendo podi an gi geno ni nyalore pod nyalore. Emo mi winjo ka goko mondo nyalore kik bed kwalore. Nikech kopo nwa leng to nyalore dhi bedo kwalore. Magi timore bang Oduol lieko ne otame mar yuoro e romo mar jotend migepe mar kaunti Masiaya kata odokore ne ogwele e romo makamano gino ma owacho ni en kaluwore kod chung' mare motegno ne telo makare. Awuok i ofisa kadhiyo kata mana ka anistairs office mar governor to security kod yowoi magoke gi dongo dongo odino na kendo loro na e stairs kata kapok achopo i boardroom mar governor kama ne bura ma cabinet dhi mbele. Apenjo gi gimomiyo giloro na to giwacho ni governor wacho nigi ni an okik adhi e bura mar cabinet. Abende to nikech okahero ang'enge kendo okahero dhaw awuok kanyo badoki ofisa. Oduol bende seyo jorit mag Orengo mane orakore kode kinde mane otemo donjo e romo ma jotend migepe chieng' tich ang'wen jumani
romo mane otimore e apisi mar jagoro maduong' mar kaunti no Joseph Ogutu. To tamanyo gi tamanyoro no emogik onge kendo chieng' mora mora mibro tama idhi e cabinet. Nyo kadwa kelo lweny, nyo giduoga giwacho seche moko ni wadwa kelo fujo. To anyisogi maber ni kata mana gavana ma marwa abro mana weyo dhi e bura mar cabinet kopo no luongo burano i dalane. Tok headquarters ma Siaya, ok headquarters mar josiaya moger gi pes jopiny. Kaluwore kod Oduol, midhiero mage ne ochakore bang' pedho ripot mane yango ka sirikal mar kaunti ma Siaya e bwo telo mar James Orengo osebedo katiyo marach kod omenda mag jopiny e nyim county assembly mar kaunti no. An wach ma mibadhi, an Oduol Denge. Abro mana ling konega. Makopo ng'ato paro gana bro ling ni pes jopiny ni chamo. Nyocha uneno wamielo banjo Siaya ka kaindi ni wabago banjo ka. To tingni monego bed ni puro mine kod rowere to nochung' Siaya nikech onge mafuta. Siaya headquarters office wa no ng'ad stima no kwaj nyal chulo bill mar stima. To wantu wamielo thum. Wabago thum KMTC Siaya ichuny Siaya. Mano telo mane? Mano telo mane no yieronwa? Emomiyo an nyaka pod abro medo gogo. Ywaruok e kind Oduol kod Orengo osejuolo paro mopogore opogore e kinde ma gavana machon Cornel Rasanga bende osetemo jiwo duonde e wachno ma onge olemo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Repod Chris Owino no ema bende kolo kelowa e yueyowa mokwongo kagin dakika 14 mosekalo tok sa 3 mar otieno. Tok yueyo ni waduogo kod twak marwa mano mar mine wachaneno ka wendo wa bende osemole ntiere studio ma Kisumu iluongo ni Farida Sat kaka wuono mana kaka nalero mbele kanyo wadhi bedo ka wuoye rito nyithindo mantiere koda ng'ol mar autism. Wadhi ng'eyo mathoth ni to autism ni en ang'o to ere kaka inyal rit nyithindo go mano bang' ka wase e yueyo kikidhi mabor. Kidhi gweng' idala kucha tiwinjo ni ji wacho ni ng'ano ofuo, ng'ano olal, sijui nyinge mang'eny mok ber. Emine wacho kawuono watwak ewi yore mag rito nyithindo manigi ng'ol mar autism. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Another super sato mawarro mekae ni cheno milongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itiere no kako. Kalma sana kumugezwa nketando. Koma vitu nanirea. Nongalin Ramogi nyarnyakachi. Nungani kolo instrumenta. Etum Dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy.
Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ng'ol mar autism samoro kawo thuolo kapok ofweny ni mar otenore kod nyalo mar loso kod wuotho. Kata kamano, oganda manigi autism osebedo ka jiwo puonj ne jopiny mar fwenyo ne ginyalo chopo lek magi ka omigi sir makare. Nyasi makende mar dusruok gi nyisruok nyocho tim kaka yor yalo injili mar neno ni oganda ofwenyo talanta mag joma nigi ng'ol mar autism. Ray Polo nigi ler ewi nyisruok manotim e tielo mar Nyasi mar dusruok mane obagi e kor dweni e alap ma Kasarani ne en makende. Oganda manigi ng'ol mar autism nochopo e piem mar dusruok kod nyisruok ka ng'ato ne sungo talanta mare. Wadhialo joma dak kod ng'ol miluongo ni autism nwach dwe te mar 4 en dwe mar dhialo joma ntiere kod autism. The purpose of this event was to inspire parents to come together and celebrate their kids and their talents through modeling. Nyiri kod yawuoyi manigi chia ne otwere ka gindemo achiel kachiel gi nyadhi. Japiem namba 11 nodonjo e pap ka ong'anjo kod chir. Ogawo leso mar jo-Masai kendo ilo omiyo medo wuoth kod chikruok. Rawera machielo nong'awo piem e oreya mopogore ka osungo lony mare e kit tugo mar taekwondo. Jopiem moko manyiri ne sungo kido kod timbe oganda jo-Afrika, ahinya to mag dhoudi mapacho ka. Namba 2 nopiro agulu ka otielo ni kido makacha pod inyalo sungi e ngima masani. Nochano wuoth kod agulu ka bende onyiso kit rinda machiek ma onywako tweng'o manyasani kod dusruok manyachon. Nyawadgi mane oluwe ne orwako sikat molos kod okola mag rabolo kendo nonyiso kaka oganda nyalo uso nyuka maliet e agwata. Mopogore kod ranyisi mag tedo, nyiri moko ne oyoro wuoth ka girwako lewni mag siwina mane mine ute ruodhi emane nyalo bedo godo. Lewni ma olosi e kido mag le mag bunge ma ochuogne gi nyaka kondo moyiedhi kaluwore kod kit loch ma wakeinigo ne odakie. Dusruok kod nyisruok ok ne lomb wang' kende, to ne en gi yote mar nywako jok manigi autism e chenro mag oganda mamoko. Whereas we know these people are living amongst us, but most of the time we look at them differently and treat them differently, forgetting that to them we are also different. We were looking at the way we can include, autistic children with people who are not autistics. Manenja loch mar Osimbo e higa mar 2019, Sara Bosibori tinde en janon jopiem. This pageant itself has opened doors for me as an autistic adult because before the pageant itself, I never had a purpose. Olero ni nyasi mar nyisruok ema nokonye e rwako chal mare kaka nyan modak kod autism. Because I was going through so much, I didn't accept myself as an autistic person. So after the pageant came along so many opportunities. Chenro geto tieko akwede maluoro ng'ol mar autism e kind oganda. Joma ng'eny kian ng'ol no chakre nadi, odhi nadi, koro kidhi gweng' idala kucha tiwinjo ni ji wacho ni ng'ano ofuo, ng'ano olal, sijui nyinge mang'eny mok ber. Ginena na ng'ato ma dak los maber, dak pache ok liu maber, lakini ma en ng'at ma en dhano. En ng'at ma dwaro chiemo, dwaro somo, to dwaro hera. Jonyuol jiwore mar chiwo rit makare na nyithindo mong'ol. We still live in a society where we're still deemed or seen as weaklings in society, which is not true. Just the fact that I am here communicating with you guys does show that there is hope. Twadwaro mondo wati kod picha mekgi, sauti mekgi, mondo wachop ne joma ntiere idala, joma kia wache mar autism, mondo gi joma ntiere kod autism mantiere karibu kodgi, to gi kony skunde kod organizations ma konyo ntindo kaka magi. Chutho, chenro yango ni jok ma odak kod ng'ol mar autism nyalo timo gimoro amora ka omigi sir makare. Ray Polo, Ramogi TV.
ng'ol mar autism pok oyang maber pacho ka kendo thoth ji kia ni nyithigi nigi ng'ol makamano. Yango ng'olno bende ok yot ne jolony, gino mamendo pek ne jorit kanyakla kod jopuonj e skunde. E sama otieko dwe mar ang'wen moket tenge ne menyo ler ewi ng'ol mar autism, wato kod Farida Sat ma en jalony e tuoche mopogore opogore kanyakla kod jahocho ka okonyowa e twagni kaka jalno ma bende en jarit mar nyithindo mantiere gi autism e boma ma Kisumu. Erokamano ahinya Farida, kendo OIMORE machiegni e Ramogi TV. Farida, kiwinja machiegni kabisa e twak mar odhiambo ma kawuono. Erokamano Jael, agoni erokamano kuom rwaka e chenro ma kawuono ni mondo awuoye wach ng'ol mar obwongo miluongo ni autism. Amoso joma nena duto ni oimre uru. Iluonga ni Farida Sat, an japuonj, an psychologist kendo an assessor, to atiyo gi migawo miluongo ni Winam Child Without Limit, to gima wang'iyo ahinya en ng'ol mar autism. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Ageno ni ineno report mabende oa kanyo kapok e waduogo. Ji mathoth pod kia autism, kaendo ji akiano poge ni en ng'ol koso en tuo. Kilerno en tuo autism, en ng'ol koso en tuo, to en tuo mane kata en ng'ol mane? Erokamano Jael kuom penjo no. Autism ok en tuo, autism en ng'ol mar obwongo, to ongi kelo ng'ikruok kuom nyathi sana e wuoyo, gi bedo gi nyithindo mamoko, tugo, socialization gi nyithindo mamoko kaachiel gi tabia, mano behavior mar nyathi. Koro okelo ng'ikruok mar gik moko adekgo, ok en tuo, en ng'ol. Erokamano ahinya. En ang'o makele? Nikech ibo yudo ka jomoko wacho ni e kinde ma bende onyuol to en gi muoch, jomoko ibo winjo wacho ni nyathina akia ni nogo wiye piny sama inyuole. Ang'o ma bende kelo ng'ol mar autism ni? Nikech ok an daktari Jael, ntiere gik mi suspect ni nyalo kele, but onge gimoro minyalo chwe lwedo specifically ni mae gima kelo autism. Koro ikele mana gi gik matindo tindo ma affect nyithindo ka thoth gi gin e ich. Mano ka gin e ich. To ere kaka koro sama koro isenyuolo nyathi, ere kaka idhi fwenyo ni nyathina ni endie en autistic, en nyathi mantiere gi autism, to nyathi moro ni to onge godo? Ere kaka ifwenyo? Ranyisi mage gin mage? Nyathi kisenyuolo thothne autism neno kuom nyathi kosechopo higni 2, to bang' kar higni 2 kanyo ibro neno ka nyathi samoro, most of nyithindo mathoth gini gi autism onge gi eye contact. Kitemo ng'iyo wang'e tir kiwuoyo kode ok obi ng'iyi, kitemo tugo kode ok obi tugo kaka nyithindo moko di tuggo. Obro bedo nyathi ma odwaro nuo timo gik moko. Ko oyukni e kom to dwaro no osiko oyukni, iluongo ni rocking. Osiko oyukni e kom. En nyathi ma kobet kamoro, kobedo ga e ot, obedo passionate gi kama obede no. Kobedo ga e kom moro kamoro to dwaro ga ni sasa mobet to kombe no emodwaro bedi. Kuchenjo kom mobede ni to kelo koko. Kumiye ga gimoro kata gi kikombe no mad en kikombe ma green kata kikombe ma red, to mane mohero kikombe ne mathoth ni odwaro notigo, ok odwar notigi kikombe machielo. To signs mamoko gin kaka samoro nyalo ywaka maonge sababu, kata obwonjo maonge sababu. Moko bi nyalo yudo ka gionge gi feelings, ok gibi, in kinyiero kode to kobi turn back, ok obi duoko buonjo nino kata nyiero nino, kata tugo kitugo kode to kobi duoko tugo nino immediately. Inyalo neno ko buonjo after some time, tok mi ibuonjo kode sano. Koro giduok buonjo kata nyiero e wang' sechego. Moko be ibro yudo ka
ginuo wach iluongo ni ecolalia. Kiluonge ni achieng' embo instead mondo yie to ochako onuoyo ni achieng'. Kinyise ni bed piny to embo wacho ni bed piny. Kasto nitiere science moko kaka chikruok giero obedo ni iluongo ni hyperactivity. Obed ka ochung' otim ma ochung' omul ma koro en nyathi machapni achapa matimo gik moko koni gi koni, but kiluonge to owinjo gimiwacho to being ni gibedo affected gi communication ok onyal wuoyo back so easily. Moko be nitiere ma ok ging'e nyingegi. Kiwuoyo kata kiluonge ni achieng' ok obi respond gi nyinge no. Inyalo luonge kata ding'wen mipar ni koso ite marach, to samoro owinji but ok obi respond immediately nikech brain gi en wired differently. Brain gi tiyo mopogore gi kaka marwa. Moko bi yudo ka iyo wang' to dwa nogwarre, ogwaro lwete kata ogo wiye e korot. Koro gin gi ranyisi mopogore opogore manyalo nyisi ni nyathina ni nyalo bedo ni nigi autism. Ero kamano ya Farida, nitiere moko kuom ranyisi mabende iwacho kanyo kaka nyathi machikre kata mabende jomoko wacho no poro dhogi, kiluonge na chieng' tembo oloko na chieng'. Jomoko kawe nikech wacho ni ranyisi ne kind higni 2 kendie. Jomoko kawe ni obedo nyathi otimo timbe ma nyathi timo. Ere kaka koro inyalo fwenyo? Dibedi itero ka daktari ma koro bo fwenyo ni nitiere gi autism, koso ere kaka inyalo fwenyo ni koro pogruok e kind nyathi ma kawaida to gi mano ma bende koro nitiere koda ng'ol ma autism? Kwa Jael, gineno kochakre higni 2 nyaka higni 3 to nitiere nyathi minyalo yudo ni nochako wuoyo maber. Kochakore higni 2 kata 1.5 nochako wuoyo maber kasto lose language. Mostly it can be called niluonge chon ni Heller's syndrome. Ene autism condition part ma tek ahinya nikech ka nyathi ochako wuoyo maber then o lose language to iyudo ka tek sana ne janyuol. Kasto autism, that category of autism tije tek sana. And mo need a lot of support. Mani category miluongo ni Asperger's, but at least onyalo develop so well nikech gin gi a bit of communication, ginyalo just live a normal life. To gima nyalo miyo ine mipogi, kwanza language difficulty, communication, being so passionate about something, they get attached to something. Nyathima some of them kata kirwako ne law ma irritate to brogolo ko bedo attached to law ma red to dwaro ni law ma red no emirwako ne sikirwako ne kirwako ne machielo mopogore gi ma red no to golo. Koro en nyathi madwa mana no wuoth duk ko kirwako ne ma red cha to golo. Koro nitie ing'eni nyathi ma is not autistic inyalo wuoyo go ipuonja 1 2 3 to winjo. Nyathi ma ni autistic inyalo nyise ni bet piny, obro follow instruction 2 minutes obet nikech gin gi attention deficit pia moko kuomgi. Onyalo bet mar dakika matin kata mana 2 minutes to sichako chung'. Koro ibro neno ka nitie pogruok kind nyathi ma nigi autism gi ma onge autism. Obro bet very shortly to chako chung'. Kasto iyudo ka mai gi wang kabisa iluongo nitie kaka gi expresses ich wang iluongo ni steaming. Koro nyalo bedo destructive, timo kata self harm, ogwarore kata ogwaro wang'e kata kayore kata gore e wall. Such kind kineno to nyalo nyisi ni nyathina ni okane ko chalgi ma kawaida. To kineno kamano to nego bed ni dhi ka daktari mondo bed diagnosed. En teamwork. Sami idwa kony nyathi ma nigi autism en teamwork. Iyudo ka nitiere pediatricians, dakteche mag nyithindo, nitiere psychologist, nitiere neurologist. Koro gitiyo pamoja mondo mi giwuoth gi nyathini. Ero kamano Farida, ibende itiyo kod nyithindo mantiere gi autism kanyakla kod jonyuol mekgi. Wach mar arita mag nyithindo gi mathothne
samoro bende koro kelo chochruok nikech ji kia ni koro gitim ginade. Sami wacho ni koro oketo kata miluongo ni steaming no ogoko kainya kata ohinyore no wuon. Arita makare ne nyithindo gi chalo nade ne jonyuol kanyakla kod in mabende intiere gi kar mar rito gi? Arita mar nyithindo gi ok yot, ok inyalo wacho ni en wuoth mayot Jael. En wuoth matek kabisa. Mane momiyo kaka organization nwa form group mar autism parents ma wawuotho kodgi psychologically, wawuotho kodgi mondo mondo gi share ideas. An mara chalo kamae, ng'ani ni kalo manang'o, nikech autism being ni en a spectrum, nyathi ka nyathi behave mopogore, they behave differently. Ok inyalo wacho ni mara timore kama, ma be timore kama, koro watim kama mondo watim kama. Gi behave mopogore opogore, nyathi ka nyathi biro mopogore opogore. Koro group ni miyo gibedo motegno, gijiwore, gibedo motegno, ging'iyo kaka giwuotho, gi share ideas, gi mostly wakelo ga nyaka psychologist mawuoyo kodgi. Ok osebedo mayot ne jonyuol mawuotho gi nyithindo gi. Some remedies ma watiyo kodgi sana ka gidhi assessment, kata ka gidhi medical assessment, kata ka gidhi neno dakteche. Moko inyalo nyis ni ong'iyane diet mar nyathi, nikech nitiere nyithindo ma autism ma diet konyo, to nitiere ma diet ok kony completely. Kati tem ni reduce sugar or gluten, kati reduce to nothing happens. Koro nitiere ma diet no ema konyo. Nitiere moko ma ni behavior modification. Parents wuotho kodgi gi psychologist ma specialized in behavior therapy. Koro through behavior therapy ikonyo gi wuotho mondo gi wuoth maber. Thothgi mabe wasekonyo moyudo skunde, manie skunde. Thothgi nie skunde mantiere gi support mar autism. Nikech nyaka bed ni japuonj ong'eyo gima timo eka kony nyathi. Koro thoth ma wan go Kisumu kantiere schools ma jopuonje ong'eyo gima onego gitim kodgi. Kamane kaka wawuotho kodgi, again watemo mondo wa create more awareness about autism. Emano miyo be nwatimo for the second time World Autism Day mondo wadhirgo, mondo ji omed ng'eyo. Kasto mondo support be owuoge community, societal support, mondo wawuoth kodgi together. Erokamano ahinya. Aneno ka sawa bende dhi karumo, aneno kendie ote moko ma bende donjo, nitiere ng'ato ma bende penjo ni to en tudruok mane ma bende nitiere ewi chiemb sukari to gi joma nitiere kod autism, mana mapiyo ka watieko. Okay, the simplest answer manyalo nyise, autism kids are always gin energetic, gin gi nguvu mang'eny. Koro sugar is an energy giving food. Koro kimiyo nyathi imede sukari to they are always energetic. Reaction madhi e brain di bedo so fast, ema miyo gimedo bedo hyper. Emo mi advice ni gi reduce sugar e diet gi. Erokamano ahinya. Mana wachni mogik ahinya nyane jonyuol kata jorit mantiere gi nyithindo mantiere gi autism. Mana mapiyo dakika achiel ka koro waloro. Okay, wachna mogik en ni government onego be strong mondo support autism awareness and autism schools. At least ging'i kaka autism be nyalo donjo e ng'ol. Owuoye matek kaka iwuoye gi other ng'ol moko. Again, onego bed ni society obed inclusive mondo accept nyithindo ma nigi autism. Ka gidhi hospital, supermarket, accept them and be inclusive. Mogik, ng'ata magombo rich wa mondo wamigi support, kaka Winam Child Without Limits, number 0728 840 956.
Erokamana ahinya. Mano kanyero Farida Sata, director mar Winam Child Without Limits, mabende girito nyithindo mantiere koda autism mano e gwenge ma Kisumu. Erokamana ahinya kuom miyo waler mathoth ewi tuoni. Aparo ni en twak no ero kata gino mabende pod wabiro medo dhi godo nyime. Wagoero kamano kuom bedo kodwa e chenro ni endie mano mara mine wacho. Olo chung nekech ndaro chung jo ndaro gi kan tiere kaka gitiyo neno ka ji nyalo ringo koni ka giomo gik moko kusho to jo ndara gi bende yudo kwanyo gik moko kuomgi. Jopith kod johala mag niang' ma Chemelil ywak ni chal marach mar apeni thiro ohala. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jadak mapuro kendo loko ohala e alwora ma Chemelil sub county ma Muhoroni, Kisumu County ogoduond gi piny ewi midhiero magisebedo ka gikalie ahinya to kotendo kod apaya maricho kachiel kod rochruok e tije mag kambi rego sukari makono. Gino makoro kelo dok chien e weche pur kod ohala. Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth. Olo chung nekech ndaro chung jo ndaro gi kan tiere kaka gitiyo neno ka ji nyalo ringo koni ka giomo gik moko kusho to jo ndara gi bende yudo kwanyo gik moko kuomgi. Wan war depend kuom Chemelil factory. Kechulo jotich wawinjo maber nikech wanyalo uso. Gisani an kaka desi na rech Kindu Bei kabiro uso Chemelil. Okanyal uso rech katingo rech ma 10,000 ada uso juma achiel ma rech wichre ma puki to an gi nyithindo madhi sikul tachulo rent to an chiliel kaka nyalo konyora onge. Mago moko kuom ywak ewi midhiero ma osebedo ka othungo johala kod jopur ma Chemelil. Gino makoro giyango ni en achiel kuom okang' ma oseduoko piny kata mana rita makare e alwora no. Security ma Chemelil kaka johala luor kata wuotho saa 12 okanyal nikech pesa onge Chemelil. Joma tiyo kambi ok chul, vijende manyego banda mabeto niang' ok chul. Mari miuso matinde chiro ne moneni nini go. Ni county government pia haitusaidii upande wa insecurity kwa sababu kuna lights kama ile light kubwa watu wa county government ndio wana deal nao, lakini ambazo zingine mezima tunapiga ripoti wamenyamaza tu. Sasa wakati hiyo kukakuwa na maneno ya kuvunja maduka hapa na hiyo kitu imezidi. Wamevunja manyumba hapa juzi wamevunja manyumba karibu 6 hapa, na hiyo ni kitu inaendelea, na hii inakuja kwa sababu
hakuna pesa kwa factory. Gikoni ler mar aluora e chiro no bende ok ni kare, kendo kata mano osiptende madegi yude thieth e yo malong'o onge. Ne wan go osiptal Chemelil factory ka no podho. Chemelil chiro kwadhi yath onge, kwadhi Moroni yath onge, kwadhi Nyang'oma yath onge. Wan kaka joma ni piny ok wanyal bet private. Koro watho mang'eny e udi nikech thieth gi koso pesa. Ukiangalia hapa kuna wanamwaga takataka tukaenda barabara hapa. Ukienda pale utapata wamemwaga takataka pale. Hawana dump site. Angalia drainages bile ziko hapa. Ukiingia hapa ndani huwezi amini. Midhiero machielo maduong' magikaloe mabende medo duoko gi chien en wach andiwo makoro madhore e alworano e atamalo modhuro. Chang'aa inaingia hapa zaidi ya lita 20, lita 200 kwa siku. Na hiyo chang'aa inaingia na inaisha yote. Mtu amekufa hapo. Nao wanaendelea tukunywa. Mon matino be kata joma kendi kata nyuol onge round about. Kura mibiro go kendo onge ng'ama biro go kura nikech ok wanyuol chuo lal mabatini mer. Wach magin go ne sirkal chalo kamae. Wan wachalo jomok gombulu, wachalo joma onge kanti mar Kisumu. Ka kanti no biro ne wamor ni wabiro dhi maber, koro ka niang' odhi marach moloyo gik moko duto. Chiro mantiere e bwo factory odok chien nekech onge kaka ji nyalo yudo pesa ma ji dhigo mbele. Wakwayo ni kandara inyalo losnwa ndara. To wayie ni Chemelil nyalo chako wuoth. Kendo gik ma onge wanyalo yudo, kendo nyithindo nyalo dhi skul nikech ohala koro dhi mbele. Ne Ruto wacho gi team ne mar UDA ni ko bet president Mama Mboga man piny kaka an desini obro konya. Pok aneno kony mar Mheshimiwa Ruto. Koro koyie to time gima nowacho. Tumejua maisha imekuwa ngumu Kenya mzima. Lakini kuna zile zingine zenye wanaweza kusaidia. Tunaomba watupatie reinforcement kwa upande wa security. Jopur gi johala ma Chemelil ni kod geno ni ponono apaya mawuok Mamboleo kochomo Miwani Chemelil nyaka Moroni obiro rumo, weche pur kod ohala biro dhi malo. Bende ka piny owacho obiro chopo kwayo gi duto ma osebedo ka gore e Luanda e wi midhiero ma gisebedo ka gikalo e ndalo duto, to Chemelil biro bedo kod lokruok makelo dongruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Chemelil, Kisumu County. Nyakwara Mogajwang' bende paro dukni madongo manochak ni Ukwala Supermarket. Jodongo moko ma Ukwala wacho ni wainde manochako hale gwenge ma Ukwala County ma Siaya notiso dukni go ni Ukwala kaka rapar mar chokruok mar ohandgi. Kawuono wadok e gweng ma Ukwala mondo wane ni dongruok ma gweng'no chalo nade. Dano Londe miyo sigana mamenyo fuok mosemono Ukwala dongore kaka ne paro e higni machien. Gweng' ma Ukwala e kaunti ma Siaya yudore kilomita 85 kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata bedo ni nyal sani omako dongruok ma Ukwala, boma ni ne orieny e higni machien kaka senta mar ohala kod loch nanga. Jaduong' Jadon Otieno mane en japuonj kendo jahala e gweng' ma Siranga lero sigand Ukwala. Nyuola e higa piero ne 1926 kuru adongo e gweng' kairi to nonwa ka ena kaka mier kamagi Ukwala town to en kaka chiro mane nyalo dhi tinyiewe gik moko. Bang'e ka dis nene kelo report to ema koro wanwang'e wach to wanonwa ka wan location councillors mag chief ko abet kanyo dis gedo kanyo diso chako dak kanyo ma ud man kanyo mag sirkal go mago no ger mag dis wakwongo warwako DO e bar kanyo kapode ne na bungu onge gimo ayo luwiya jagirkacha bendo kel kanyo watiyo kodo e bar kanyo ero. Ukwala ne oywayo nyaka wainde mane oyaro handgi kendo yawo thuolo mag tich ne jodak. Nying mar Ukwala Supermarket obiro nikech Ukwala waindi manodak Siranga ka. Gigi paro gino kendo kidhi Kisumo ibiro nwang'o ka nitie waindi manowuok kae pod gintie, nyithindgi nitie, nyokwagi nitie. Kanyalo paro miyindi nen kanyo no chwonya, moro nen kanyo na dogo, moro nen kanyo ni Laku, Walab,
magneno yin basini amaneno donjo ka koro gineno ni inaka giger ud mabeyo maginyalo loko ohala ema gichako kod center no doka kani maneno ni ne en gana ud matindo to ka wayindo donjo neno kinyal bet piny ena law to ena chumbu to ena ng'ono nyiewre sukari gi obo mana kilo achiel ipaka to keta kitabu biu kanyo in kichopo tichulo mno tongla achiel tikawo sukari dhi. Dongruok ma Okwala nojiwo pur pamba mane iloso masinde mandere kod niang' manzoia. Wachne wiro kane ni siaya gune ndere jener nigiluo jineri idwaro pamba to gin gigero gino koro wachno chako landre sirkal ochako lande kaka ginga Jaramogi jochako lande mondo wapur pamba koro pamba chako donjo to ka dwe higa mokwongo pesa no okaka gwada. Kata kamano dongruok ma Okwala ne ochako duono kaluwore ni chenro mag gero log tich ma Siaya ne ogore Lwanda kaluwore gi ywaruok ewi lope ma Okwala. 1963 monwang'o uhuru ema koro igolo ga jogi kota jotich mane watiyo kuondego kaka wan joma nene bong kudo onge kota chief onge koro sirkal kelo joge kore mamiyo jog wayindo dar kama lith ma joma noneno mind inyalo kata ywak. Dongruok ma Okwala sani yulo ochalo pap mar kwath ne jamni matindo kod gwen kata ohala mar chiemo nyap ayula ywayo jouso nikech jonyiewo nok. Gimodwoke piny en golo district ka bwo Francis Chergon kitero Siaya koro jongre oneno kara sirkal ok bidwarowa yemomiyo neno kata ugunja ne onge kata ot achiel to koro niang' bochopo kanyero jomaricho odwa ng'eny i area wani to kuma gi aye wakia kinyalo nego ji binwang' ji monindo piny abich duto to nindo buchwe makonwang' jomonegogi kendo chiemo kendo chak duog nwang' tini ng'achi ni ng'arach kota joma dwa tich be koro luor. Telo mosebedi kuom ndalo mokadhogi osedwoko Okwala piny nikech gigolo gik moko Okwala to gidhi gitero gigero kuonde mopogore opogore. Jodongo ywago dongruok ma oseweyo Okwala ka gigeno ni josiasa e bwo tend loch mag gwenge geno dipo ka ochiero chumi ma Okwala. Ka wanyalo nwang'o yo wariwore gi josiasa bugi bende gineno gima timore to konyruok wabirna yudo ka sirkal oyie to med tich ka mondo med tich ka to tije mag gine moduke gi bendo medre. Anda kwa jo Okwala te jowa ma Okwala ka mondo bed piny ogo wang'gi mamuol jotendwa ma Okwala jo ohala manitie maloku kuon maboyo boyo jomosomo man Okwala gibedi e piny girange tang' matumre Okwala owek gol gik moko Okwala tete kitero kuond machielo gik moko duogu Okwala mondo Okwala odhi nyime. Dine wabed ni wan kata kod college moro Okwala ka mogero Okwala Center dukoro wan mabor. Kata bedo ni giseyo telo machien jodak ma Okwala wacho ni giikore mar riwo lwedo gi piny owacho mondo gine ni lek mar dongruok ma Okwala ochopo kare. Diana Olonde, Ramogi TV. Kawuok e kaunti ma Siaya wadhi nyaka Migori kuma piny owacho ma kaunti no chiwo siem ne jolupo matiyo kod kilwa ma chik ok opuodho e seche ma bende gijiwo jolupo mondo donje pith mar rech. Kilwa goyang ni duoko piny kwan rech e nam Lolwe. Jojoma negi sigana e lweny ma kaunti ma Migori oketo e kedo nege. Tiyo kod kilwago ma chik ok opuodho e yore lupo e nam Lolwe osebedo ywak ma osegol kod moko kuom jolupo kaachiel kod piny owacho kuom higni mathoth. Kilo marichogi ma itiyo kod moko kuom jolupo oseyudi ne mosekelo nok mar rech e nam Lolwe kaachiel kod sand ma kinde ka kinde ma moko kuom jolupogo mag piny Kenya osebedo ka yudo e nam Lolwe. Kilo moko puodhini en shida maduong' ma wan go bende ka okelo e tabu kata gi the neighboring countries nikech yudo ka kilo moko puodhini samoro jogewa
e gombo malach nikech kocha to pod rech yudore gikalo magidhi e boda makogi cross kocha. E okang' mar rito nam lolwe, piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migaono much wechego mag reye koro chano timo pedha e nam lolwe mar tieko kilo marichogi. Gini nyaka wastope jothurwa. En e gima koro kata kwa biro timore nade, adwa wuotho kanyo gi polise sama owinjore sama kare. Ng'ama tiyo gi gigo koro biro wacho nikech koro ma wae ma koro wanoe. Tiyo kod nede marach ma choko gik moko te nam miyo rech rumo kata kuonde ma rech owinjo bed ni toke ok nyal bedo nikech kit kilwa marach mitiyogo e areas magwa. E seche ma bende piny owacho mar kaunti ma Migori chano timo pedha ne jolupo matiyo kod kilo maricho, bende jolupo koro jiwo mondo kodonji e pith mar rech. The plan cages above this financial year before it ends in June. Man already one get budget. It's a budget must be approved for me. Kurwa identify kune mwanya lokitoge. Kata beach management units mwanya lo miyoge. Joma beach management unit is performing very well. Data gichiwe yo makare, license gingade yo makare. Mage mwade support by miyoge cages. Kalore kaka di perform the areas magintie kendongo kune mwabro ni amoe deal. Kata kamano jolupo bende osebedo ka ywak ni gimoseb monogi donje pith mar rech en nengo mamalo mar chiemb rech. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kifo chake sasa kimetokea, hakuna mtu anajua, ni mwili tu tumepata. Wamekuwa wakiishi na mama mwenyewe ako mentally challenged, yani akili pungwani. Ringre jal moro oyudi e ode bang' ndalo ka min ode osebedo ka odak e odno ma ok onyiso luoro. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Sinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kakomo tiake. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Oh, yeah. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo kawadhi molo e kaunti ma Nakuru eni ringre jal moro no yud kochako kethre ode alwora ma Kibunja. Wede mosenindo wacho ni osebedo ka otuore kuom kinde. Jirende no fwenyo ringre John Thiongo bang' kane gichich kod lal mare. Min ode ma wachore ne nigi tuo mar obwongo nobet kod ringre ja ode e ot achiel no. Obila ochako nonro mar yango tho mosenindo. Jodak ma Kibunja e kar chung'od bura mamolo nochiyo kod buok bang' fwenyo ringre achiel kuomgi. Giwacho ni John Thiongo osebedo nyamidekre kuom dweche. Mwenda zake amekuwa mgonjwa kwa kitu kama mwezi mmoja uliopita. Ndugu yake akaja akampeleka hospitali. Kata kamano, jirende ne ochich kaluwore ni oselale wangi kuom jumbe mahawariyo gino manochwalogi mondo gimany ndache. Siku imeenda 2, 3, 4, tukashanga. Na huyu mjamaa na kila asubuhi lazima atokee, ni nini mbaya? Wakati majirani wamemkosa kitu ka wiki 2, leo asubuhi waweza kunipigia. Kaniuliza ndugu yangu ako mahala hapo naishi. Nikamwambia ako huko Kivunja. Vile nilikuja kwa nyumba ndio nimeangalia na nikachukua vijana tukaingia nao. Tukakuta mzee ameaga. Thiongo osebedo ka odak kod jaode mawachore ni kod midhiero mar tuoche mag obwongo. Omiyo nyalo bedo ni ne okia chal mar jaode. Kaluwore ni ne onindo e odno ma ok onyiso ng'ata ni jaode ne owito ngimane. Wamekuwa wakiishi na mama mwenyewe ako mentally challenged. Sasa kwa sababu ya kilipungwani mama hakujua yeye huja tu analala, anafikiria yule labda analala ataamka. Sasa hivyo wamekuwa wakiishi, hawakuwa na shida. Na hata hivi leo yeye hakuwa anajua kwamba amekufa licha ya kwamba anatoa uvundo. Chalmar ringre Thiongo nyiso ni nyaka benio osegwaro e ot ka jodak wacho ni ne oyude ka osechako kethre. Na vile nilimwangalia nilichukua mpaka tochi. Nikaona hii si kifo ya leo. Kwa sababu vile nilimulika niliona ameanza kutoka wadudu kwa masikio, wadudu ametoka kwa mdomo. Nikaambia vijana, huyu mtu si wa kukufa leo na si jana. Huyu ni 1 week and above. Mwili unaonekana unakaa kwa muda kwa sababu ule uvundo kule kunuka kwa mwili. Hii inaonyesha kwamba hakufa leo. Umechukua muda lakini uchunguzi unaendelea tu, tutaambiwa. Obila otero ringre mosenindo e kar kano ringre mamolo sub county hospital kagisingo nono tho mane oyudo Thiongo. Ray Polo, Ramogi TV. E pau tuke eni joloch manyien no yude tuke mag okapu, rugby kachiel gi hockey e odiechieng' mogik mag tuke skunde sekondar mano bagi e boma Eldoret County ma Uasin Gishu. Ripota marwa James Opondo miyo waler mathoth. Tim mar Kaya TV magin joloch nyadi bich e tuke mag okapu kidieny mar nyiri noyudo ka tugo ye pek bang' tim mar Butere loyo gi points 51 kuom 41 e finals mane obagi e alap Manova Pioneer School. Kocha mar Butere Crispino Deke nolero ni ikruok margi maber emane omiyogi loch. Skund sekondar ma Our Lady of Mercy mawuok e kaunti ma Nairobi notieko thuolo mar adek bang' loyo tim mar Loresho points 49 kuom 28. We played for long with Tigoi. They have been beating us, but today I'm happy. We've beaten them in the finals. We met them at the preliminaries. They beat us by 6 points, but today I thank God we beat them by 10 points. They have been our arch rivals. When we came for this championship, we were prepared to lift this trophy. Ekideny mar yowuowi Laser Hill nobedo joloch e loch margi mar 9 e tuke sikunde sekondar bang' loyo tim mar Dagoretti High points 65 kuom 62. Eric Mutoro ma en kocha mar Laser Hill nowacho ni ikruok nyaka gitim makare ne tuke mag Afrika ma Ugwe. Jaloch higa mokalo Dr. Agrey notieko thuolo mar adek. I don't even know what to say right now. That was one hell of a game. It was a tough game. Dagoretti gave us our run for our money. It wasn't easy. They came out fighting and they were resilient until the final whistle. They kept our hearts running. Big up to them. They have a good team. But mostly I like to thank my boys. They held it in there. They played strong. They played with agility. They played with a lot of energy. And
I'd like to thank them. Tuke mag rugby jotuka par kod abich koni gi koni. Butula Boys High School no bedo joloch manyien bang' rodho team mar All Saints points 38 kuom 0. Kata odoko ni All Saints ne okolo e tukgi nyaka tielo mar finals. Butula no biro negi gi tugo ma opogore. We are new, in fact we are very new in the tournament. For our first time to come for 15th. Ever again, we have never been in this occasion again, and I thought even the boys were telling me maybe these guys are heavy and we need to put our shoulders on, and it was a heavy duty. Etuke mag handball jolochiga mokalo Hospital Hill noloyo team mar Mboni Boys gonde 16 kuom 15 e finals mane otugi gi Koth ka kidieny mar nyiri. St Joseph Kitale noloyo Moi Girls ka Musinga gonde 16 kuom 15. Team mar Miranga Girls mawuok Nyanza notieke thuolo mar adek. Joloch adek e kidienje duto biro timo ikruok mar yuoro e tuke Afrika ma Ugwe mibiro bagi e kind tarik 15 gi 30 e boma ma Kigali, Rwanda. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County. Bang' midhiero mag sieko midhusi ma korona chungo tuke mag chapa dimba, tuke gono chaka ayanga kawuono, kamano en tielo mar 4. Tuke gono sidhi ayanga kawuono e pau tuke ma Camp Toyoyo. Kapisa maduong' ma Safaricom Peter Ndegwa owacho ni jaloch ma higa ni dhi yudo siling milion 20 korka chuo gi mine bende. Alright, so bwana ingia kwenye kipindi cha pili hapa. Let's go to the towns. Let's ignite football again. Let's go and do what we know how to do that we have done the last couple of years. We talked about Gentry Chikango and she talked about her, our superstar girl who scored in the finals of Sekafa, and who was supposed to go to the World Cup, and who will go to the World Cup. I don't know about going before, boys. So as Safaricom, we are delighted. Chapa Dimba is back. We are back. You know that because of the COVID-19, we could not sponsor what we call contact sports. But we are coming back, and we are coming back bigger and better. To support the event, we've also doubled the amount of money in the prize pool from 10 million to KES 20 million. Team mar Ulinzi Stars kawuono nodonjo e nus final mar laro FKF Shield bang' loyo Sofapaka gonde 5 kuom 4 kokalo e apich achoma tiela 12. E dakika 90 mokwongo timbe duto nodhi noloyo gol 1-1 manochuno mondo thegi kokalo e penalties. Dakika 39 Onfes Mushiri anawatanguliza kwa Mozart Cup. Okay. Tunakutana na Tusker. Tusker wako na uwezo wa kuchukua Mozart na pia wana uwezo wa kuchukua ligi. So nadhani tutatumia hiyo advantage kwamba wao wanafikiria mechi vikombe viwili, sisi tutakuwa tunazingatia tu kwa kikombe kimoja. Na mwishowe maybe tunaweza wakiwa kwenye hizo njia panda tuweze kutumia advantage ili kuwapiku. Yeah, I think for me, Ulinzi started strongly in the game today. Of course, after 15 minutes, we controlled the game 100%. So we had the game at our hands, especially we controlled how Ulinzi tried to attack, playing the long ball behind us in the first half. Mago bende mane wayudo thuolo mar ikoni kendo keloni e weche manyien mag OIMORE e ngesoni. Wagoero kamano maduong' ka bende wang' walore gi kanyo. An iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa en Winnie Adoyo. Bed godhiambo makare.
partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch?